Kausuri nyakura mugeni Jochiw thieth e kaonti ma Nakuru koting'o nurses, apisas mochung' ne ute mag thieth kata clinical officers kaachiel kod jolony e weche mag pimo tuoche. Obuogo dhi e ng'anyo kalure kod deko mar osachgi ma pok ochulgi kuom dweche 2. Ka giloso gi jofwambo e boma ma Nakuru, ginyiso piny owacho mar kaonti ma Nakuru mondo ochulgi osachgi mapiyo, ma ka ok kamano to gidhi rocho chenro mag thieth e ute thieth duto mag piny owacho e kaontino. Bende ginyiso gavana ma Nakuru Susan Kihika mondo ochop singo manomiyo jochiw thieth mar medogi lemo e rang'iny mag tich. Achue watu wake hawana furaha. Tunaumia in this county. Kama umefanya kazi, we are not here requesting, we are demanding. We've worked for our salaries. Na tunahitaji tulipe pesa yetu. Hisi ati tunapembeleza. We can't work. Alafu tunachukuliwa just for granted. Somebody now is being employed on contract in that they are employed because apparently with permanent and pensionable we will go on strike. That is the fear of our administration, and it's very demeaning. In PGH, those who are permanent and pensionable are only 10. The others are contracts, and they are going every day, every any other time. And you find that we are going out. We are almost retiring.